nitiere kod ranyisi ma kamano to nyalo ringo odhi od thieth kik tuo nyore ma koro nyalo chopo e okang' ma kata wito ngimane. Wachako kod tuoche mopogore opogore minyisowa ni ji nyalo yudo mang'eny gi sani. Kwachako gi tuoche ma yudo ni landore mapiyo kaka nyaldiema kata kolera, yudo ni mago emonego bed ni wang'iyo sana, niwach kapo ni ng'ato kia ranyisi to nyalo kawo ndalo mang'eny, to ndalo mang'eny mokawo ni be yudo ni seche moko onyalo miyo ji mang'eny yude kata olandore mapiyo. Achiel kuom ranyisi ma wanyalo yudo kuom nyaldiema en ni ng'ato yudo ni ng'ama tuo mako to chako ng'ok. To en ng'ok moro ma seche moko yudo ni en ng'ok madhi mabor to en seche te. To en ng'ok moriwre gi dhi oko mar diep. Seche yudo ka ng'ato ng'ama oyudo tuo mar nyaldiema yudo kodiewo mang'eny. To seche go dende rumo mapiyo to nitie liet kata gi ng'ich moro mabiro, waluongo ni chills, mabiro e del manyalo maki kendo yudo ka dende ol kabisa. Koro mano ranyisi ma kineno to ber kiringo e osiptal. Mar ariyo, wanyalo neno kata gimoro ni typhoid, wan gi typhoid. Typhoid en tuo ma be seche moko mang'eny ne yudore e pi mwamodho kata mana lwedo molil kata chiemo molil. To achiel kuom ranyisi en mani koro typhoid nyalo budho matin kapok ochako ranyisi ne pok oneno. Ng'ato nyalo bedo gi wich bar, seche moko en gi del malit, to diep moro be biro ma seche moko diep no yudo ka en pipi ma waluongo ni watery stool, to onyalo chalo kagima en pi moluok godo rice kata mana ochele. Seche miluoko ochele cha, pi madong' cha, ineno ka diep no chalo kamano. To en gi ranyisi manyalo budho, niwach typhoid mondo ine waluongo ni incubation period mare, budho nyalo tiyo kata mana seche moko jomoko kata jumbe 2, jomoko kata mana dwe 1. Manyiso ni ok en kaka nyaldiema mabiro mapiyo piyo. To nitie gik moko kaka E. coli. E. coli be en kute moko ma nyalo ma be yudore e pi, kata mana H. pylori be yudore e pi. Yudo ni seche moko seche ma ginene no donjo, kute go donjo e i, to iwinjo ka nigi kuot moro kata mana muya, yamo moro nitie ma yudo ni idwa winjo ka gimidwa dhi e cho seche te, to kata kidhi e cho to ok wuog malong'o. To iyi be muori ka, to liet moro be inyalo yudo kata jony mar del, yudo ka dendi be ojony matin. To nitie gimiluongo ni H. pylori. H. pylori en kudni ma okelo ulcers. Ma seche modonjo kuomi cha, to ochako chamo iyi, to oloso adhola. Manyiso ni mondo chop kuma koro olose adhola no, mano yudo ni osebudho kabisa e dendi. Onyalo bedo kata mana dweche 2 kata dweche 3. Lakini ka pok obudho, seche ma pok obudho no, e diere ka biwinjo ka iyi moro be chak dugo muori, winjo ka iyi kuot, ma kidhi e cho to muya wuok mang'eny. Cho be seche moko yudo ka dhi mopogore opogore, seche moko yudo ka en diep, seche moko makore kendo otek ma koro in gi constipation. Koro mano be en achiel kuom gik ma H. pylori kelo. Chutho to bilharzia. Bilharzia wayudo ni en oyudore e pi, to onyalo donjo e kamnie, to kochopo e kamnie to yudo ni owuok e kamnie to onyalo donjo e dend dhano. To kodonjo e dend dhano to onyalo donjo through the skin, manyiso ni odonjo e piend dhano. To seche ma yude cha, onyalo dhi odonjo e kori, seche moko jomoko dhi odonjo e igi, jomoko to dong' mana gi e pien kanyo. Ma seche ma yude tineno ka nitie rash moro kata ruodho moro